Jakwarom gajon kamura mintiere dakika oskadho 38 tok saa achiel mar okinyi machiegni twak maro e chenro mar piny matayo chenro ni nyinga Sharon Ong'ao. Mana ka pile chieng' tich ariyo Nyakwarom Gajuang wajaporo wach otende kod chal mar piny Kenya kaluwore kod okenge mopogore opogore. Wang'eni mathoth osebedo katimore pacho ka Nyakwarom Gajuang ahinya ka otende kod liet mar siasa ka bende odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa menyo ni ng'anyo mamuol ma bende ichano tim gi rowere e kor gwenge ma pacho ka Nyakwarom Gajuang. Nwanyisi kanyo motelo ka nwachako chenro mar piny ni wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kaluwonwa chenro makama kamoro intiere bende nyalo mana nyiswa ni lwasi chal nade. Isomonwa paro ote ioronwa lai magwa magote machuok 2-3-6-000 mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, X, YouTube, Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. E chal mar piny Kenya Nyakwarom Gajuang wabiro bedo kwarango weche mopogore opogore ma bende osebedo katimore e pacho kae. Okan kende studio Nyakwarom Gajuang antiere gi yawuot luo ariyo ma bende obiro bedo kwa poro godo wach. Mokwongo antiere ka gi Erika Sembo. Erika Sembo en janon siasa nyalo mana kawo thuolo mar moso jopiny. Mokwongo wakawo thuolo makende mar moso oganda jokanyanam ne oyawre uru. Aniluongo ni Erika Sembo. Mana kaka jawach pile kamiluongo ni Kanyikela Ward, Dhiwa Constituency, Homa Bay County, an Ward Kenya ka. Erokamano ahinya kendo machiegni. Chal ka gima kawuono wantiere gi yawuot Homa Bay ka. Bende antiere gi MCA mano ma Kanyadoto Ward, Apopo Lentana. Imi nyalo kawo thuolo mar moso jowuod ni gi jogi e kaunti ma Homa Bay. Erokamano Sharon, mokwongo kotho makena moso jokanyadoto te, onagi kuno magintiere ni oyawre uru. Kendo rakweta twak makawuono winjo matimore Kenya odiochieng' makawuono ni. Erokamano kinyo mar chiegni. Ang'eni mathoth timore king'iyo kata mana gazede madongo e pacho ka mabel nyawadwa Cleophas Oluocho kano yanono ka machiegni. King'iyo thor weche ma bende ochiwe gazede okinyi makawuono. Daily Nation ochiwe thor wach kaluwore kod rawera mong'ere kaka Collins Jumaisu Kalisia. Rawera mantiere gi higni 33 ma bende koro iseyo gi nek mago mosebedo ka neno kware. Kopogore gi mano jatend piny bende nitiere kaunti mano ma Nakuru odiochieng' manyoro ka nyaka sani koro oseyo achiel kuom riwruoge mago mok mag piny owacho kata mana mag ji giwegi mong'ere kaka Ford Foundation ne mosebedo kata mana ka iwacho ni sponsor kata mana siro weche mago mag ng'anyo mosebedo katimore e pacho ka. Standard koro nopenjo ni is it that they are running out of excuses? Aparo ni wach kware ni mwachak godo mana matin nikech ang'eni e chenro mar mbako romo wabiro bedo kwanone e matut. Apo wachak kodi kaluwore kod nek mosebedo kaneno kware nyaka chopo odiochieng' manyoro DCI kata mana piso kwach kich wacho ni mine kata mana ji 10 oseyud kware. Apani DCI go siasa gi wach mar investigation mar joma notho e kware go. Giking'iyo kaka owuoyo kogo PR. Gitim investigation gimiwa ng'amo nego ji kware. Kijana no okapa gi teko manego ji 42 bang'e gi ariyo e ot achiel mathisni monge ng'amonge kata achiel nyomge kware kanyoe. Apane gitim nonro makare mondo gimiwa the real motive mar ng'ama noneko. Kwache ni ng'ato kinyo mige deadline gi president wacho ni yo negro saboro gisekelo ng'ato. Ng'eni Kenya ka tinde gima manyatimore. Nyaka yudo ng'ama unyabedo ayad for suspect mobedo ayad modhi jela kaka token mondo o cover up nik mar minego. Wadwa nwa yudi ng'ama nego jogoe nonego ginang'o then kware chabo bedo kumarach. Oluoke odine kata koponi time some other things okete kanyo mondo bed gimoro ma ok ne oyawre kamacha ma gunia ntiere ei kware gunia turi ok maka kende kene nene picha en gi gunia to en gi pi koro ber ki obedo iwere obedo maler tinga nang'o mantie kanyo ma okeno ka wach 42 to pok otiek investigation koro ko na gin ji 100 to bocho mogo 50 ng'amo nego. Nikech onyalo paro bila ma pacho ka motelo na gisewacho ni wamigi ndalo 21 mano mar ng'iyo kendo timo pedha mar jal ma bende se kod nek makamano dicho manyoro koro na gi yango kapok winjo paro ma bende Sembo biro bedo ka chiwo kanyo. Kiwacho ni en rawera king'iye kata na tipo mare ma bende pedh kata na nyim gazet mar Daily Nation. Kiwacho ni ok ochal ka gimo nyalo negi ng'en janek bende inyalo kata wacho ni janek
en ochalo gima obedo stage managed yani gima no losi onge ng'ama chalo ng'ano neko jogo timo investigation joma no wuoyo nyoro kod gibiro keto kawuono ni an iwach ni neko owach ni neko ng'amo neko imanyo kendo iketo gima manya chal gima notimo gina diere an kaka anene kian chal gima ne gima obedo stage managed no losa kumoro akene sembo kaka in kaka japiny ineno chal mar nek mar kware ni yo machal nade kongo monde bang'e kes walos wotendre kod rawera mabende kata mana tipo mare osebed koket kanyo oko. Mokwongo wakaw thuolo makende mar gone familia mowito wedegi mos nikech ogima lit wito ng'ama ngima obed nyathi obed ng'ama ng'ongo obed ng'ama miyo ogima lit omiyo ne familia mawito jogegi e yo machal kama atimo nigi mos ahinya. An kada wuoyo kuom tho mar matim nek motimore kware joma yudegi ok anyal wacho ni nitie ng'ama nyalo neko kata ng'ama ok nyal neki. Penjo ma jo Kenya ni godo en ni to familia mano ochako lal iwacho ni kijana no wacho no chako nego ji osenego ji 42 to no chako nego 2022 samoro kata ka ng'ato lal to nitiere yore mag tudruok mang'eny ma sirikal tiyo godo kaka DCI mar fwenyo ng'ato. Joma lalgi gin gi lal maonge yo mora mora ma ng'ato nyalo none godo ma ng'ato neg ji mowuok e namba 1 ma gike namba 42 nikech kata mana moyudre ma koro yudre mar 42 ni ok ni no yudre ni no fwenye ni no neko ma en mana ni onge ng'ama no yudi kane osatim ang'o kane osakawji koro achiel kuom jok mano yudi mane yudo chiengi ma yudo ni en gi simbe ni. Koro gima wawacho ka mokwongo ni sirikal chal ni noninde klas nikech nitie gimoro kama nyaka sirikal be loki. Iyudo ni ka ng'ato olal tidhi ka polisi report. Kisa report ni nyisi ni tim manye kok iyude to gima itime onge. Onego bed ni jok ma wedegi nolalgi gin owuon to benegi report. To kane gi report sirikal nokawe okang' mane mar manyogi kata kokalo kuom yore mag tudruok nikech sani ka Sharon ka ng'ato luongi to gimoro dhi otimi kane rike maluongi to an ema bedo first suspect na luongi saa 4 to koro moro saa 4 gi nus 5 kata saa 7 to koro ok yudi communication ibo chak many gi kanyo to debe nare ni ji 42 gi te gin gi tho ma report mora mora no kobedo reported mana momiyo samara nyalo wacho gi jo Kenya ma yie gi jo Kenya mamoko ni gik ma penjo ma jo Kenya ne go ng'eny ma sirikal duoko to giduoko kagi dhi nyabathe nikech moko kuom penjo mabende oganda penjore en ni jal mabende iluongo ni Collins Jomaiso ni okong' mondi ka niwinjo kata mana kaka okwach kich nyoro noloso giwacho ni no iseye gi nek mano mar minode mani higa mar 2022 nek mogik mabende koro notimo mabende koro iseye gi nek mar ji 42 mabende gin mine mogik notimo chieng' tarik 11 mano mar dwe mabende wantiere ni nyaka sani kware kanyo wang'e ni ringre 10 emoseyude manyiso ni kana Collins onego mine 42 ki igolo 11 mi kwan mag mine mathoth mabende pod likore ni pod nitiere kware kanyo kata kamana popo mana penjo mabende nitiere godo kaka japiny kaka jasiasa e pacho kaindi mabende oganda pod penjore kiwacho ni nodak kware nikech wacho ni odak mana mita machuok machiegni gi kware kanyo jirani okiae gweng' mabende wuoke nikech wachore ni wuok imbo mar piny Kenya onge ng'ama osewuok oko mar wacho ni ma jiranda nasomo kode ma penjo pod nitiere koso nonro makama ineno ni nonro makama pod otim koso en nonro mabende jopiny koro nego kawe kaka mna kaka intie ka ng'ato nego jode kware estate kanyo dong dibere ni jogweng' moko no sa report kata police jodala gi nyako sa report wacho ni ng'ane wacho nego jaodwa investigate dwa se winjo case no 2022 ni nego jaode to oleng to 2021 no bedo accused nego jaode jilengalenga 2023 jitho to jilengalenga kware kanyo debe ni do ng'ato do sa cheche estate kanyo ng'anie to okwaye gik motimo kae koro an kipacha police otime investigation giwere ringo into conclusion ni ng'ane mwang'eyo sinego ji 42 gi investigate gimiwa record ne ng'amo neko tim DNA search kaka joko ne gichande ok gima yot ng'ado nyar ng'ato into pieces ne kane gunia to biro wacho ni wayudo ng'ato confess no ko do ji 100 kware ka chande to ji 50 gi wadhi golo ni ng'ano ne ogi
to ka oyudo ji 15 to ji 30 moko wach notero kanyo. Nyaka police bed serious gi gima gitimo. Dhano ok en gima ikawo mayot kamano. Gidhi gibed serious, gibed piny, gitim nonro makare, gimiwa report about 21 days molo ringo gi gima onge nyeni kata ngama kiae ngabunge gwengi ngeni onge modo wacho ni nyeni avega ka owa kama onge osuku nge kata na jirende ni samoro kata kinego ngato nitie kata na rufu mawuok e ot ngato nyalo ng'eyo ni kecho wacho no kano gi kanyo ladek eka kikalo ngada ladek e odno kata chiemo na jado tho don nitie kata nyate mangene remo montie ga odni 2022 no ignare yo kene ngama innocent kaune ke wuok immediately bang ko kwanji to wuok ni an maneoge mano Miriam. Angeni penye mathoth nyakwaro Mgajwang' pod medo wuok kaluwore koda achich ma bende koro okwach kich nomako odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono kaka TV maramogi bende obiro bedo kwaluwo ndache wang'ene kata mana jirande ma samoro nitiere gwenge mago kar dak kata mana makware mantiere gwenge mag Embakasi South bende na ging'eng ng'at machal kama. Ang'eni gin ote mathoth ma bende pod medo donjo ne jogo ma bende anyuola margi bende nolal bende waneno kata mana chakre odiochieng' manyoro nitimo autopsy bero itimo mano mar yango DNA mano mar kapo nono ni ng'ati nyakwaro Mgajwang' nolala ahinya nek makamagi iseyo ni mine emono sebedo kata mana kayudore e kind thuolo makama kidhi Nairobi Funeral Home bende nong'ere gi nying mano mar City Mortuary ano kanyuola mopogore bende odiochieng' manyoro nochopo kanyo mano mar yango ringre mago maga iwacho ni familia maggi asembe mana ni ringre makama kata mana king'iyo ringre kaka nigole pi e kware kacha ngeni samoro chal kata mana mar ringre emomiyo ni ikwa kata mana oganda kapo nono ni ng'ati nolal nikech bende koro oseyangore riwruoge moko mag piny owacho yango ni kapo nono ni ng'ati nolal koro chuno nyaka idhi City Mortuary wache kwach makamano kapok wadhi e thor wach machielo. Sharon wacha kadog chien kumoro ka ineno sirikal bende samoro gibe emomiyo jopiny bedo kodgi ok bed kodgi gadier kineno kata gik mano okete mesa makoro yar ni no yud godo kijana ni beti kendi miwacho no ni kijana ni tiyo beti madik makinga mosetiyo gi beti tiwacho ni mabe beti made be ni ng'ato tiyo go koro gen giboloko ni maybe ni beti ni dik nikech osebedo kong'eto mang'eny lakini gik mano nie mbele ne mano sirkal okelo nwa nok gin gik mane matude ka gima mana gima osiepna popo wacho king'iyo kaka ne oket gik kaka ne wacho ni exhibit nani no kanyo sirwe ariyo nantiere simbongwe yamo gik mano keti ok gin gik makelo mondo iyie ni gigno tim ot mang'ani odake ng'ama miyo sasa mi dhaw kode nduru nyaka wuog matin dong samoro nyalo teni samoro ketnegi yath mane gimowacho lakini yo mang'ani neko go onego ma muting kata remo kine sten mag remo nikech ng'eni kaminege ng'ato kata kisoyo gimoro gunia donge nyaka kata jine droplets mag remo kadhi koro nitiere gik moko mang'eny mana kaka neno ji wacho ni sirikal otimo ne nonro mondo giket jo Kenya obed gi duoko makata gin be ka ng'eni ti gimo makikono ng'ato ti ikwongi bedo piny ti winjo gimiwacho ni inowuon ka bende dobi ding'en in ma ng'ato koningo di winje nade gima gikono wani tok donjonwa ang'ini sirikal timo nonro to kinde kinde sirikal timo nonro bende ntijo kaka jofwambo kata mana ute mag fwambo mano mar kolo kendo nono e yo makare momiyo ni wan jopiny wan iti nyakwaro Mgajwang' wach ma kama wabiro bedo kwaluwe machiegni kata kama nyawadwa Joyce Oduor bende dhi bedo gi wele chino mar mbaka oromo gibiro bedo ka gikole matut nek mano ma bende osebedo ka neno ka nyaka sani oseyanga ni ji 10 oseyudore kware mantiere Embakasi South kopogore gi mano nyakwaro Mgajwang' odiochieng' manyoro bende jatend piny Kenya na nitiere e gwenge mago mag Nakuru to odiochieng' manyoro no ema bende nigeno ni twak dialogue nanego bed ni chako ma bende oseluar Luanda nyaka gi sani odiochieng' manyoro jatend piny Kenya nolieko ni nitiere achiel kuom riwruoge
maoko mar piny owacho mawuok e pinje maoko mabende osebedo ka sponsor kata mana siro ng'anyo mosebedo ka neno e pachoka. Wang'eno odiochieng' ma kawuono en Super Tuesday, nitiere ng'anyo mabende bagi counties mopogore opogore Nyakorom Gajuanga. Ng'anyo maneno ka hashtags ge thoth wacho ni Occupy Everywhere, Ruto must go, Rage and Courage. Onyena sigana mabende jafwambo marwa nolosonwa mano Lydia Ukeyo kotenre kod weche mabende jatend piny Kenya nolieko odiochieng' manyoro. Dibedne nitiere kweth masiro ng'anyo gi sani? Elimbe mare County Manakuru, jatend piny Kenya William Ruto lieko ne riwruok moro motis ni Ford Foundation ma osebedo ka chwalo omenda ne rawere mar jiwo ng'anyo ma osebedo ka timore pacho ka. Golo negi siem ni gichung tim makamano, to kao kamano ibiro kao negi okang' mager mar chik. Wale ambao wana sponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation, watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? Jatend piny bende osingo ne oganda jo Kenya ni nonro ibiro time wi nek mar oganda ma osebedi ka igolo ringregi e taka makwari mantie Mukuru kwa Njenga e kaunti ma Nairobi. Those behind the criminal activity against our children, against our daughters in Kware, all of them, the government of Kenya will make sure that they are brought to book and they are charged, so that we can stop criminality in the Republic of Kenya and protect our children, our daughters, and all citizens of the Republic of Kenya. Okwayo oganda jo Kenya mondo mi othegre gi tulo kendo onya kwe kod achiel mar oganda e pacho ka bende osingo loso thuolo mag tije ne rawere ma pacho ka kokalo kuom chenro mar gedo mar udi manego gi oyweyo. Hebu kila mtu tuseme we want peace. Pale kwa affordable housing hapa Nakuru tumeweka pesa ya 20,000 housing units ya hapa Nakuru. Tunahitaji vijana wa kufanya kazi pale. Mimi nitakuja hapa Lanet next month, mimi nakuja hapa Lanet kuja kuanzisha manyumba 2,000 hapa Lanet, na nyinyi vijana mujipange muende kufanya hiyo kazi. Jatend piny ne wuoyo e kaunti ma Nakuru e kinde mano timo limbe te send chungo nyamburko kod chiro ma oger manyien gi sirikand kaunti ma Nakuru, limbe mano otene gi jotelo mamoko kama oting'o jalupne Rigathi Gachagua. Nyakorom Gajuang mane seyo mabende jatend piny Kenya koro sani seyo godo riwruoge moko mag piny owacho. Kisomo gazeti mar The Standard thoro wach mabende ne gimiyo pek kiny makawuono ondike kanyo ni running out of excuses nikech jatend piny Kenya kind thuolo mosekalo osebedo kiseni osebedo koseyo jok mopogore opogore ahinya kaluwore kod ng'anyo mosebedo kanene pachoka, osebedo koseyo opposition mano kweth mapingo piny owacho, osebedo koseyo mane jatend piny Kenya Manu Uhuru Kenyatta. Sani koro ochopo riwruoge moko mag piny owacho mano mong'ere kaka Ford Foundation mabende pod warito milome margi wawinjane na gin to gibiro bedo ka giwachang'o kotenre kod seyo makamago. Apopo dibed ni Ford Foundation ni ema chalo gima sponsor kata siro ng'anyo mosebedo ka neno mag Gen Z rowere pacho kae? Question anto kan Gen Z to apane Gen Z gima nogolo gi oko en tabu mana ji yode Kenya ka. Gima ne dhi malo matek, pesa niketo mang'eny e sirikal to ji mang'eyo godo saa, ji ng'eyo godo gik moko. Okapar ka Ruto oseunderstand magnitude mag gima timore Kenya ka sani. Aneno ka pod odok e siasa machon, mar idho wi gari, go agoge, chiwo warning. Shida mane ute Kenya ka en shida mar corruption, kuo mar pesa mar jopiny, budget mang'eny to gimotimo onge. Jotend sirikal emio pesa to ng'ato ng'iewo mana saa mar $1,000,000, belt 100,000, petrol beche ni malo. Mage shida ma unje President Ruto o address. Wach mar blame mana ka start on the canal. Gendeke exactly kaka unjino ndike. En seyo ma kila saa no ke Gen Z odhie opposition, no dhie deputy mare, sano dhie Ford Foundation, wakere next week udhelo umunga. Nyochi neno ko wacho ne the dialogue ko chakre wuok tich nyoro. Nyaka sani poko no gi dialogue poko bedo.
en mano chako dhi mana siasa ma kama kae angeni wach dalo karam network wabro bedo kwa lose nikech kweth kiwinjo karam na jatenda Azimio Raila Odinga Karua mano jatend riwruok kana duond bura mar nak Kenya kanyakla kod Kalonzo ne gocho dok gibi bedo ka giloso kotende kod twak Raila bende nosecho ni no dialogue koro angeni mago duto te wabro bedo kwa lose to koro mana wach ma bende nitiere nikech jatend piny Kenya osebedo kisekinde mosekalo nikech Gen Z na rowere kosebedo ka ng'anyo angeni nitiere moko kuom okenge mosewinji to nitiere moko mapok owinji koro en mana sei wacho ni beating around the bush okaw tije ma serious nikech kako neno odhi bedo nyayo kelo wach ma Gen Z ni dhi medre pile ka pile kawuono mana kiwinjo wake kaka oko chal wadhi ng'eyo edaka machuok ogo ko bed piny wa wi gari owe the political rallies obed piny olos Kenya no funjo cabinet obed piny ochak pango ni jomagi modo kele cabinet madhi ndim face mar cabinet mane mara chande to ko odhi rally no dhi Nakuru odhi wuoyo watch housing no moko ji nok dwar mago part of the reasons momiyo Gen Z ne go nikech ng'ato dhi chako tichne Gen Z chako tichne to keno suru mar housing mokiano bodage karango mag reason momiyo Gen Z ne go to odhi Nakuru banga poto odhande vigari penyo vigari obedo office los sirikal wacho no wogi vigari nikech wang'ene kinde mosekalo kaluwore kod ng'anyo mabende osebedo ka neno pok wan jatend piny Kenya ka dhi karamne gwenge mopogore opogore rombe bende mamoko bende nochungo karamna mar dhiye kata kamano Sembo wach mar Ford Foundation ni bende nosekelo paro mopogore opogore chakre odiochieng' manyoro nikech Ford Foundation ni ji penjo ni en ng'a kata en duol mane nyakorom Gajongo kongo mondi NGO manod riwruok mok mar piny owacho ten mar piny Amerika kana ng'iye malong'o Ford Foundation nitiere kod badege 11 mag pinje mago mag Africa, Asia, Latin America kanyakla koda North America sani koro seyo gine dibende gine mag sponsor ng'anyo makama to ka gi sponsor ng'anyo inyal penjo ni intention kata dwaro mar ginyalo bedo mokwongo apani ker dwa chalo gima koro ochalo ng'ama tho e pi ng'e sami tho e pi kata yiw reche miyudo timako ng'ama tho e pi kata yudo mana yiw thuol kane e pi kanyo to maka odwa dhi matek sani gima nitiere onego los kinde gi jo Kenya mondo bed maler to kochako weche ni mag jo Kenya koro chako londre weche ma pinje mag oko kata jogo masiro gik moko e Kenya ka mok mag piny owacho to apani mano koro okoso kata oringo oko mar gimonego tim Ford Foundation nyalo bedo ni konyo yes to ok gikony ni gisiro gin giluongo gi joma chung' ne weche mag civic kana samos onone ang'iyo gin giwacho jatend no wuoyo nyoro kana temo ng'iyo online gimo nowacho ni gin tich tetia ne oganda e piny mangima to gionge gi pesa ma gigolo ma gisiro godo kweth moro amora obed sirikal obed group kata obed ng'ato jachung' kendi owuon e weche mag nyayo tulo lakini koponi kuom ranyisi kaka nitie joma nyocha omaki ma koro tere court e weche mag tulo to ginyalo golo pesa ma jogo chulo godo kaka bond ma ginyalo wuok godo gichulo godo kaka ginyalo chulo kil ma chung'negi tok ni gigolo pesa ni wuoguru kama odhi utim ang'o odhi unya tulo nitie gima da wache weche wach mar tulo ng'anyo matimore sirikal ok oyie mondo oyie ni gima timore ni owuok kuom oganda owuon gin pod ginene ka gima gini ng'ate moori yani iwuoyo tini ineno ka gimi wacho ni okore ino wuono kone gi wache oken pachi ng'ate moori ng'ata midhi wuoyo go to neno ka gimi wacho no oken pachi tek mondo yud ogol answer maber e wuoyo muwuoyo no migosi ker marwa Ruto pok oyie ni paro ma kijende nigo to gi jo Kenya nigo nikech ng'anyo mineno notimore nyaka e piny mar Okak ben Rift Valley ma pok notimore kata mana wan owuon wan gi jatendwa ma jaluo ok diyud kineno ka piny olokore ma koro kawuono ji ong'anyo nyaka Kisumu ni ok dwar weche Raila Odinga to mano nyiso ni piny owuok piny gini mano gima notimore
makoro jatend piny kaluore kod Ina Sembo ineno ni ka gimoneno ni nitie ng'at ma pod sponsor rowere kata mana Gen Z ma bende osebedo ka ng'anyo nikech face mar ng'anyo ma kama wasebedo kwa ng'iyo ni en Gen Z kata mana rowere pacho ka ma bende wacho ni gin tribeless, gin partyless, gionge ineno gima timre Sharon. Ng'anyo manotimore makoro ne ogik ma ji odhi e parliament. Adieri mar Nyasaye mang'eyo ni onge ng'ama ne nie tok jogo gima ne nie tok gi ne en chir, gima ne gitiyo godo ne en chir nikech kata kaneno kaka ne giwuok ka gin gi chir. Sasa Musa bedo ka un gi jochir e lweny modhiye ma jochir go joma ne gi chir motegno odhi obedo mbele to nyakufa ule gi modhiye. Wang'ni chakro odiochieng' ma kawuono bende nitiere tielo machielo mar ng'anyo. Tielo mokwongo Apopo Lentana kana rowere kata mana oganda ma pacho kana ng'anyo. Nwaneno moko kuom lokruoge mopogore opogore ma bende notim. Nwaneno kanyo ka jotend migepe duto te nodhi choko mano moriwo Attorney General ma pacho ka. Kopogore gi mano bende wachako waneno ka Ogai mar obila e pacho kae mano Japhet Koome bende nogwe tao. Nyaka sani mago gin moko kuom lokruoge ma bende koro nonyuolore kaluwore kod ng'anyo ma bende noneno. Aneno ka odiochieng' ma kawuono king'iyo kata mana mbui mopogore opogore milome ma bende osebedo ka kere ng'anyo biro bedo e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Iwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Kopogore gi mano bende ng'anyo ma kamano aneno ka bende onywand nyaka governors e igi. Aneno ka nitie moko kuom sirikande mag gwenge ma bende biro bedo ka ng'anyo nyaka log tich mago mag governors magegi. Ng'anyo ma kama e tielo machielo diwach nang'o? Apani mane ng'anyo e tielo mokwongo ne ineno ka jalup jatend piny Gachagua nodhi owacho Mombasa ni intelligence nofelo Kenya, nofelo Ruto, kendo kaka sani apani intelligence pod fele nikech ujiro ng'e ni en ang'o momiyo ji ng'anyo to en ang'o modhi address nikech kowacho ni ogolo jotend migepe nikech Ford Foundation omiyo ogolo jotend migepe mano be en president aina gani ma jomoko buogi migol jaga jotend migepe ni temi lok kabit manyien mai ng'eno tame wuotho ng'ama dhi wuok oko joma ka joma sani oko jombe dik ka en Nairobi to ka state house kama nitiere joma every day ne ma state house kai manyoro ka Nyasaye okonyo wuok odhi nyaka Nakuru. Koro obed page gi intelligence mare ko ene shida mane makalo Kenya momi Kenya nyithindo gi wacho ni sani giwacho ni nochako chiwo green light ne nyalo timo gima ber to jogo nyithindo neno ka pod odhi mana back to gik mano mondo koro ng'anyo ko nyalo lokore omiyo ka wuono gine street an kino an kaka bath Gen Z kanyo mantie ana support gi 101%. Mayo ni nitie justification mar dhi ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ka ng'anyo ok dwa tiyo tich mondo yiere na ma jopiny mar rito sirikal. Nikech nyaka sani ka rowere pod ng'anyo ging'anyo ka bende gisundo piny owacho. Gidwaro mar mondo mi lokruoge mopogore opogore pod nene. Emomiyo napenja Sembo ni lokruoge ma bende oseneno ma bende jatend piny Kenya osechwalo. Bende giromo. To gin lokruoge mamage ma bende king'oro ne mbui pod Gen Z dwaro mar mondo mi otim. Nikech ka giwacho ni occupy everywhere, Ruto must go. Apani adieri mantiere mana kaka nanyisi kaka nyocha an kodi e twak mokalo ni chal ka gima ok waketo okenge mabeyo mag ng'anyowa. An dahero nyocha ka ker loso X-Space notemo loso gi vijana natemo winjogi to weche mane gikelo ne giwacho weche ma kaka inyalo yango points achiel bedo matek. Ne giywak ni ngima tek cabinet secretaries ma kok ti mano kamano mo mago wit oko. Nagombo ni an wuon to nagombo ni kane ber mondo kik wadhi mabor ahinya mabo pogora gi osiepna Lentana. Dhi mabor tiende nang'o chungo ng'anyo? Chapo kodhi mabor makoro wadhi gi ng'anyo pile pile. Ing'eni ng'anyo bende kwa wadhi go pile pile wan dhano wan jopiny be wahinyore. Kech kuom ranyisi kawuono kiwuotho ohala ma kodhi timore Homa Bay, odhi timore Kisumu, odhi timore kanye. Nyiso ni nitiere ng'at ma bende en kochiewo gokinyi koyawo mtumba ne moro, kouso nyanje moro kod uchiem. Inido no time yo machal nade koseno ka gima ng'anyo ma bende osebedi kitimo osenyago lemo. Okay, ng'anyo osenyago lemo. But ma pile pile be nitie kaka bo hinyowa economy marwa kaka japiny.
nikech joma tin sana mondiki to joma ng'eny ondikore kend owegi. Asembe wacho ni mondo kik ji ng'any mondo ji koro mondo wabed gi sirkal machon mantie gi kuo mantiere gi mibadhi ma ji kwalo pesa to loso gi wuon mano gima temo wacho mano kaluwore gi ng'ur ma bende oganda waduoki point na ma temo wacho gima temo wacho ni wanyalo ng'anyo nok wadwar chiemo to kwa joma beyo kosa ng'anyo nok wadwar chiemo makoro komiwa nyoyo mano ok wadwar cha to wayiero ji ariyo Asembo gi Apopo odhi owuoya nego ofis ni to joma ng'anyo giwacho ni gidwaro ang'o iwinja challenge ma wan godo e ng'anyo mar Gen Z dong gise pedho gik ma gidwaro Ruto se the expense Ruto se oro messages ji oso messages mia eluf billion messages mo se oro ne jogi te samoro wawinj mana kama Asembo kama idire wakil ni point na kosa wasang'anyo iwinjo ka Gen Z wacho ni gin wuon gin tribeless mabe mano giriambo iwinja onge ng'ama nyalo bedo tribeless onge ng'ama nyalo bedo mano onge ng'ama nyalo bedo tribeless dengo to ni gin oganda jo Kenya mumino chiemo makawuono e Kenya no ka wan e Afrika kidhi piny machielo wacho ni ja Kenya nyiso ni to kin Kenya kacha kiwacho ni jaduo to kin jaluo cha kiwacho na jakanyikela to ki jakanyikela cha kiwacho ni aya nyuola mane to ki anyuola ni cha gik nyaka e odu koro do mona dieri koro onge ng'ama nyalo wacho ni onge ga nyuonde mana achiel namba 2 ok inyal keto demands ni moki imanyo yo munyalo agiu kodgi iwinja nikech sani adieri iyudo ni keto demand to nyaka ket demand kaso obedo gi solution e demand wagi Gen Z ayie kodgi 100% kaka gidhino but keto demand waket demand to ayudo answer kaka wawacho ni keth cabinet iwinja ka cabinet isaketho president wacho na dwani mondo luongu mondo jite koro jo Kenya obi mondo mi wawinjre ni to uneno ni ng'ama ber Sharon ber gi pat mane ober gi jatend migawo mar thieth nikech ang'o nikech en daktari onge gik ma do mana dieri to injo ka seche moko kiwacho ni mondo biuru mondo waloso kote mang'o wan loso koro kwadwar koro iwacho ni atim nang'o wacho ni ariamb jogi asariembogi aluongo unu mondo bunga na rieko nikech gino tama adier na kawo telo ni to tama aluongo uni kuyie to bu konya ng'ado rieko ka jadunga Popo dhi ng'ado rieko to wachako ringo wacho ni in dhie kuro kendi wan wakia makoro seyo mabende seyo godo kram na rowere mosebedo ka ng'anyo en ni gintiere gi dwaro ma gintiere godo to twak ok gidwa mane gima temo wacho akina Popo ni nene nade twak kata nyono ka baba no dhi kware kocha to penjo ji ni udwa twak koso kikwa twak ni twak watwak ang'o deninyo kada mnako gai marazimio bende ne yudore liet juma mokalo baba penjo to ang'o kono kora dhi twak gini ne wach ni gin problems magi no wach mang'eny since reject finance bill kuma chakore go dwe mokalo reject finance bill no wach ni wadwaro magi duok taxes piny gol corruption erose golo waziri owadhi twak ang'owa gimotim okaw mikakati no wacho ni mondo kel government of national unity mokelo ji te serikal kaka no chande okel ji te serikal joma competent moko be nyama mibadhi mondo jogi oketima kati ma dwoko taxes piny mar spa development mondo ket employment na vijana gi kinyo gi sani e Sharon mag joma otieko school to get tich odhi technical college en gi skill mare to mondo chule pimo timne plumbing ing'e ni plumbing no le tim kendi katlo e pigino mol molo chulo plumber nango ionge pesa imbi no wuon ng'acho onge tich imionge pesa koro ute udak ng'ama tek ni kari kethore embe onge tich mondo soko kari no koro en standstill zero ko sanie serikal oya wach ma dialogue odhi form serikal ma national unity mo chande oket mikakati machako loso Kenya otherwise obro we ginie mana kaka wadok dwane jidhi ng'any adieri ng'any to kela sara nikech nti kana kela sara no ntie ber mo kelo sara Sharon tipo munya ko winjire ko luongo the word national unity iwinja Kenya ka wan gi kweth mag siasa mopogore king'iyo ndalo mane ochako ng'anyo ka serikal ni odonjo azimie mane ng'anyo kendo azimio mane ng'anyo ni chakine ne ka gima en kweth mar oganda moro
ema ng'anyo ma ka gigo mbaka to giwacho ni oganda ne mok dwar sirikal kech gin ging'iyo gi ng'anyo. Gima nokonyowa ni wang'ni kata oganda mane paro ni nie gini na koro nok en oganda no. Koro ne en piny mangima. Wan ne wagone Nyasaye erokamano. An agombo gimoro achiel ni koko ni ok wabidhi go mbele nyaka chieng'. Mana kaka osiepna Popo wacho. En ni nyaka wayiere ni wamany yo moro monyalo nikech kata ker bende ni matek kowacho niya konyeuru gi jok manyalo konya sirikal dong mana dieri yo mane monyalo konye godo nikech kuom ranyisi sani kipenja ni okay kogochina sani nino ka ng'ama nyalo bedo minister mar education abo wacho ng'ama chielo ibe kibogochini ibo wacho ng'ama chielo ibogochini ibo wacho koro gima national unity en niya kweth mag siasa kate onegirom to girom ni gitimo gimilo ni handshake nikech pach gin ineno kweth mag siasa gi ka paro magin go maliw en paro mondo mi gikony Kenya odhi kama ber. Koro ke paro magin go mar konyo Kenya odhi kama ber kaka Azimio ne nigi paro maber. Gikoni jatelo gini tin mana mari lakini yewo konyi ing'e seche moko nyalo kata romo gi ng'ato yo kothagore kata gi mitoka tikon jatelo gari to mari lakini yewo gol ni go e bugo ka. Sembo kingi kata mana kaka piny Kenya ringo gi sane nikech wanduto te wayiere ni ng'anyo ma osebedo kaneno machiegni ni. Ok ochal ka kit ng'anyo ma bende nwaseneno katimore kata mana e piny Kenya nikech kata mana kawacho ni koko ok bi konyo lakini bende neno ka koko osekelo kata mana lokruok nikech yane chakre ne ng'anyo chake kana ji wacho kata mana jok mana ng'anyo rowere nacho ni ok wadwa jotend migepe ka don waneno ka jatend piny Kenya nothicho gi oko ok wadwa ugai mar obila nek ma bende osebed kiseo godo obile pacho ka tiyo kod oteku mathoth don waneno ka ogwe tao kopogore gi mana Attorney General bende nwaneno nikech gin moko kuom jopiny kata mana jotelo mane bed ni iwacho ni sumo paro advisors mago mag jatend piny bende nwaneno kata mana kothichoko kata kawuono mawuoyo kodi ni kawuono mawuoyo kodi ka ng'anyo obedo tibonyo ni jomoko keno go gi bunde nitiere gimoro kama nyaka ma in ng'anyo ni okine ken kaka iwacho ni en koko no okine ken koko makelo lokruok e yor en koko makelo lokruok to kosa okay wanyisi ni nitie gima pod awacho ka ng'anyo manotimore tarik 22 mane ji odhi modhi e parliament en gima nobuogo nyaka ker makata an gadier ni chieng'no nokonindo nikech en gima nokopar ng'anyo no ne ng'anyo ma national achako nyisi ni en gima notimore nyaka gwenge mapok no ng'anyo nyaka dala gi CCC ni ji ong'anyo ma embe odhi wacho ni kare gini tek mo wacho ni wach no kasain ochako wuoyo kendo gi Jane Sis e X-Space ochako kone ni wan bende wan nyaka gi jotend migawo moko kanyo mo lung nyaka nying moko ma ineno ni mano romo koro ne wadhi ni mbele mo koni mano koro gima onego bed ni timore sani winjo ka giwacho kendo ni koro ni ng'ama ne giwuoyo go ni ema koro nego wuogi koso ka wan mane gima giluongo ni Ruto must go mane bende maduong' mayiere Sharon ana kito zondo alternative wach mani onge serikal to alternative when mani nyaka dialogue nyaka ng'anyo nyaka Ruto calm down e bigari obed piny reality ma jong'anyo dwaro no se kone gi deputy mare ne intelligence mare fele to pod fele nyaka sani nikech sama ji wacho ni Ruto must go ne gi occupy everywhere iti gi omiyo jo wacho occupy everywhere mane gi winjo jo intelligence beno seng'eyo sani makoro osebedo kata nyoro godhiambo osegolo some statement moro ne jo Kenya makono gi ni adieri gik mocho kande aseketo mikakati matimogi to pod ineno kodhi Nakuru owacho weche ma pod miyo ji ich wang' momiyo ji rodhi ganyo omiyo ado kwayi ase mang'eni ng'anyo to kelo biashara kata an nyithindwa 4 gi jo Gen Z maluwo bang' achien gi jo Gen Z to ne gin street anana kono gini ya gini inyumo ng'ata ng'ata dhiure lweny winja to ka Ruto koko realize gino to ok awuondi Sharon obrodhi koko realize ni nitie shida mar gi youth gi obrodhi koro shida mane modong' nikech mana asemo penjo sani koro shida mane kata mana demand gi koro en ang'o sani demand gi enia nowacho ni odhi loso cabinet ma pod warito to kakineno pache en paro machon ma pod en godo paro machon mar before reject finance bill pod odhi e rally Nakuru osiemo ji ogo siasa mar PR ni mtaka mani ji okudwa mani ji don't understanding and peaceful coexistence no luongo
nyocho longo ji no mondo form IBC no sign IBC bill which was fine manager part of things manager dwar mondo ji oyudo way makata kantiere something with an election intiere body ma is constitutional manyalo timo election osechako to gima ji dwaro ni cabinet moloso nyaka reflect face ma Kenya emomiyo noluongo jo Azimio kacha ne kolongo jo Azimio te olongo jo party leaders kino kacha ne joma nokele cabinet ma party leaders Mtua Mudavadi Wetangula magwa luongo Raila obiro gi jo Azimio ma party leaders mondo ge discuss ko ka ginyalo so national unity mondo piny osonge ki gomo be ki gomo to kela sara to neno ko kela sara ite koro gimodhi kelo banga sara to kotende kod dialogue nyaka sani wang'eni dialogue kata mana twak makamano na negni chako odiochieng' manyoro ginero mabende nokotimore kano aneno kanyo ka ugai mar Azimio mano Raila Odinga juma mokalo en bende noyudo liet ka bende ise ni ng'anyo ni timo mana gi rowere wan waonge gi ng'at mosebedo kata mana katelonwa tadiredere makende chieng' Jumapil ne nitiere gwenge mag Kware mani Mbakasi South ka bende nonyiso jopiny kendo nosingo ni onge dialogue kata mana twak mora mora ma bende gibiro bedo ka gitimo ginduto te mago jo Azimio odiochieng' manyoro ninjo kata mana Martha Karua bende wacho ni there is no need for dialogue. Kalonzo Musyoka mano jatend duond bura mano mar Wiper bende osebedo ka wacho kendo ramo Eugene Wamalwa mano ja DAP-K injo ginte gisebedo ka gwacho ni onge dialogue dibende ni kaluore kod liet ma bende jopiny osebedo ka kelo nikech moke no kang' mokwongo ma bende piny Kenya koro wabedo gi twak nade kocha nyaka sani report mar ineno gima timre Sharon gima nohinyo migosi Raila Odinga weche mag twak noko kwongo fweni to twak midwa twageni en twak aila mane no ude jinge ni en twak aila mane to dodhi obedo de ji orwake to ni paro ni en wach moro ni koro odok ne sirikal koro odwa ni mondo oyud gimoro iluongo ni barwa bar kata oyud pok moro e sirikal to kane Raila Odinga olero ma bi owadgi moburu be ma seneta Mabondo nowacho ni yawo joturwa Masiaya MP machon Mabondo ni gima wadwa timo ni en ni ok wadonje sirikal to wadwa ni wawuo gi sirikal mondo wakony sirikal nikech sirikal tho uwuoyo wachang'o to ma ok en ng'anyo maru mane penjo mabende japiny mane kama bire to mane gima bi chaki penjo ka ni demand mano demand kere dhi kodu maber bet timo dong mana dieri un koro sani udwara ngo dong mana gima koro ipenjo sani giwacho ni koro sani giwacho ni in kerno isa reject finance bill okisa en wago ni erokamano igolo nwa jotend migao wago erokamano koro sani gima wadwa ni ibe mondo iwuogi apano kaloke gi dholuni Ruto Masigo kmonte gime wadwa ni ibe mondo iwuogi koro ipani sama ing'anyo nitinyi ni mondo iwuogi ing'eni kiwuok ni to loyi to gima nyocha seneta Maseyo wacho ni ng'amudwa no wuogi ni bet bere malo jalupne chako dhi odong to koro dhi biro marach moinga ngowa ing'eni mano koro wadhi maber ni wan igni madhi abich wadhi maber ni wana gi ng'anyo pile ka pile ngacha kosewuok ni tap to kendo ochako dhi e machiel an na gima nang'iyo nada kwa jo Kenya gik moko ariyo wayud yo mwanyalo wuoyo godo ok nwuoyo ni mondo wadonje sirikal to advice sirikal mondo nikech gine inyowa wate kibede mitoka tinge maber ni mitoka dhi gore piny to ibe ine iye kata wati ni koro advice sirikal ikojo ni advice jomage makoro do advice sirikal koro kanye mibire to kanye be makoro dhiera nono nikech kinyiso jensis mondo oyierre odhi oket tim twak to giwacho ni gin leaderless to ng'eno ok gin leaderless koro wang'e mana kama nikech wach mantiere mana kwanyal mana wache yo mahuyanga sani chaka gima koro rowere mapachoka dwaro mara mondo jatend piny ogwe tao shida yes. Sharon kano lungu dialogue ni nyoro ng'ama no submit nying vijana kata joma no dhi gomo ne onge mane shida mantie momiyo ne dialogue fail en ng'ama dhi submit nying ma vijana ne onge koro mane momiyo ne dialogue fail koro sani mana kaka na wacho ni mana kaka ne sema wacho anarchy is expensive, very expensive. Makuma koro kata mafuta dhidi silingi fachiel okonyala afford sana kaka jo Kenya. Wa find a way kaka ne owach gi jo Azimio gi jo gide KCC. Mana mar dialogue. Mar dialogue. Within a political framework mu yene katiba. Dialogue ni kori dwaro wachi ang'wa pup.
dialogue en makro lo sirkal manyien no se tango lwedo waziri mo no sirkal manyien mar kelo jotend migepe manyien manyalo steer the country forward. Inya pondalo mane Kibaki ofele referendum 205 mane pinyo kemo miyo Kibaki vote of no confidence notima ngowa no vunjo baraza waziri mukelo waziri te from all parties nyaka mane pinge ka jo Ford people sisi kwa sisi nokelo gite serikal muloso mukele Nyachae okele Jokanu modhe golo 207 iwinja kata mai mondo me steer the country nyako part of the population nyaka vijana gi feel ni gine serikal jo komar jo azimio manong serikal feel part of serikal embe joge ne gi part of serikal to kodo we ni eno makore gi joge machonka okawuondi vijana ge bro ma ene lege wach mar masgoni to kaluore gin kaka jasiasa pacho ka bende no ka dialogue ni nyalo nyago limo nikech kin thuolo mosekalo waseneno ka dialogue kata mna twak makama osebedo katimore to pok gi nyago limo mora mora kuom ranyisi odiochieng' manyoro na nitiere romo moro ma bende Azimio Principles mago jotenda riwruok mar Azimio nanego bed ni bago kata mna romo mar mondo mi giyud common ground mano mar ng'iyo kaka twak makama nyalo timore to nokotimore odiochieng' manyoro sasa ka tiene interest jomoko koro ng'eyo interest margi 2027 2032 ong'eyo ni kadhi kate ok ong'e sana jomoko kamodo bed piny ong'e what is good for the country gima ber ne Kenya mzima ng'ato ng'eyo mare ng'ato bowacho niya an ok abe dialogue an gino ok ber na nikech ong'e kodhi kachande idhi kete oko in fact ng'eni nowach ni idhi pog kile migepego ne Kenya mzima every corner ni kose ng'ato central ene the way ko be ng'ato western ene the way omiyo ng'ato bowacho ni an ok abe dialogue no but gino wan kaka onage oda mondo jateno mar Raila Odinga iwinja obede part of that dialogue mondo Kenya obed stable sani ni winjo kaka rowere bende nogo uwi ni ogai mar Azimio ok nyato gi 100% all the time ndio sababu wikoro uwi ijalo go but tiere uwi no ngene Kenya bedo kuma ji go uwi ji 100 to ji 1000 to kero lingthi do winjo gime wacho mano sasa ka is normal ji nyago uwi ji enali kamae jigo wiji ji 100,000 to Kenya ka otingo ji milion 55 gena wanga dwaro mama mboga mara pedhe gwenga dwaro kwe ngama uso estate na ka dwaro kwe ngama timo pesa mar matatu ma de goro dwaro kwe obiro nango mano ko bedo piny wabedo gi understanding of peace kata bedo go to understanding pod wa postpone mana wajeni zini mbele kuru wada understanding of the problems ma Kenya face kendo jatend migawo ma piny Kenya Ruto nyaka bed piny mo understand shida ma Kenya enango mafuta ni malo taxes ni malo okel gi piny mondo minimize corruption ok debt corruption ma Kenya kae Sharon en gima ko ket piny ni jachoko nyoyo en corruption mang'eny seriously kapoko ko yo matina simbo nikech amor ni Jadunga Popo ye dok koma na antiere en koro siro twak nikech wacho ni nyaka piny nyaka dongre nyaka bed gi twak mane gima na chako godo ni ok wanyal ng'anyo pile nyaka wang'any to wontie kama kwasa ng'anyo mo we tim gima no mi wang'anyo cha koro wayie mondo wachak wabed piny mondo kik wachak wang'any kendo nikech ok wabi ng'anyo pile an agombo ni mondo wabed gi yo mar twak mondo los sirikal moriw ji te to twak ma kama ineno ne bag gi kweth mapingo piny owacho mano gine magen gi paro inanyisi ka nyocha wan kodi ka mokalo ni sirikal iloso gi jok midwoko ne gi lwedo idwoko ne gi nikech ne gitiyo gi mwandu gi manyo sirikal to nitie seche moko ma jatend piny kariek nyalo wacho ni to awayo jogore gi lak anami to tamo wanga hapa no mano kata manene MCA nitie seche ma kochako tich to nitie jok mochako go to kodhi yud ka jogo are incompetent to golo gi oko kata koro jomoko wacho ni rach lakini konyango ikonyo gima duong to masani makoro jok manego bed ni tayo twak makama bende koro osebedo kabalo bende koro nikech seyo ma bende gisebedo ka gijo kuom jopiny nikech en seyo ma imosi mbui kacha an gadier ni with the time giboro mana timo salemie gibo matimo twak nikech jotelo bende koro luor gima agombo ni ker okel jok mong'eyo mano osetiyo kata e sirikal mokalo ni winjo kata ka ji luongo gi mbui ni kelnwa Matiang'i kia kelnwa Mutai Kagwe kelnwa ng'ane nitiere jok momanyo mong'eyo mabe kata jok ma nyingi gi ji kia to nitie jok manyalo tiyo motegno jogo chala Sharon ng'a important piny Kenya ka mangima important ma gik en ker manyanya corruption
gimone kene minister okel Matiang'i okel ng'ama timo maber ongo timo maber en president manyaka timo maber iwinja president the chief minister en main foreign affairs minister en main daktari number 1 Kenya ka en first engineer mano president kado kilo Matiang'i to pod oweyo jo piny kae jo mibadhi ba piny kagi gima nyako tim mokwongo mana ji wacho ka chande odi tribalize central government iwinja mano yako tribalize mongo ngama dungi for dialogue for that mano kula dialogue o tim kende mano tim appointments kidhi e bigepe teme ki parastatals en mana jo dhod gi lele moketo kanyo en mara reyo ndi police mano tiyo gi impunity na longanyo cha o shoot jo nganyo ongegi kuma gidake jo jenzigi ne kelo nyengi te joge mokao bende ongawa ogol piny te but ibono ka piny chako bedo stable ibono ka relations gi jo Kenya chako bedo manormal to bende wadhi kanyo nikech kapodo wegi ni jo mano kaka te police mano ka shoot ngato kamae moro ne ka shoot gas com journalist ngata podi we nango ifa Jafeth Koome to piny ka wa rot chande podo ngi mitimo o man jogo bed fired tete niketi ko muokne ngene no nganyo jomano nganyo kama mano timo gino personal and individual responsibility ma police kikidhi ni kelo jite a jumla personal and individual responsibility ma police more effect cause effect mano ibono ka dialogue ni en gima bedo maongo o serikal to ngima dhi mbele angeni wacho kanyo gi doliech ni the back stops with the president kata kamano angeni jatend piny Kenya nitiere gi pressure mathoth nitiere kama tek nikech koro chal ka gima kotimo ma jopiny pod ok mor adaloso kodu e yor X-Space modhi molos kodgi pod atecho ko jotend migepe atoni general mapacho ka pod jatenda kata mnogai mar obila gweta pod pod jorowere ineno kanyo hashtag ba pod gitiyo godo mana occupy everywhere Ruto must go kata kamano body language ne mok ema okel paro kaka jido ngeni inyawuyo koda mikwane imoto kaka kinyiero aganga ni okimor kaka kinyiero body language ne okel paro ma change chande ko nyalo body language ga attitude mare I can tell you kata kinji jata kata tije gin nomba limonge ngapa wach gomo aya nyakoro mgajwanga ne note magi dakika ni predict tok sari maru kinya bro bedo kasomo wote go ikin thuolo malok kata kamano ka onwa duogo kendo ka akaw yo matinta duogo bedo wabro bedo kwa loso kotende kod chala mano mar nganyo mabende chalo timo duchie makawuono na sembo ni winjo ni wacho kanyo ni ohende ni kethore ko pungre kata na gi ohende ni opar kata ni chenro mag somo bende rochore nikech skunde mantiere bombe mopogore ok inyal kata na kaka janyuol kaka waseneno kaka maandamano gi tiaga samoro bare jonyuolo kapaka skunde mantiere chuny bombe ginyalo kata tero nyithindgi e skul nyithindo kawuono yueyo mana dala wacho ni en holiday mochuno kata manya koro mga jwangu ko yu matin ko duogo bende wang'ene na governors ma bende sani bende iseyo nikech ng'anyo makama isundo godo piny owacho nyakoro mga jwang tisundo godo sirikande mago mag gwenge abiro bedo ka nyisi moko kuom sirikande mag gwenge ma bende naneno kanyo ka jong'anyo wacho ni gibiro bedo ka gidhi e log tich mago mag sirikande mag gwenge makama ne gwenge mag Nyanza aneno kanyo county mano ma Siaya wako yu matin hikdhi mabor. At some point, I lost my path by myself, thinking that I can do everything by my own strength. And naturally, when you do that, then you're driven by your sinful self. Johnson ni pet wa mine. Johnson saizi ni my companion. Kupeana ni ngumu. Waki naeza feel lonely. Together as Wasafi, whenever we need prayers here, we can come and do a prayer. Nikikuja hapo first ndio alikuwa mtu wa kwanza kunishika mkono. Ni mtu mwenye akona ile utu ya kusaidia. Current state of mental health among Kenyans is actually quite worrying. I literally wake up and I feel like literally I don't want to do anything. Simba yuko hapa ndani tayari. Na ashamshika mbwa, amemkanyagia chini. Hapo ndio nilichukua jukumu nikagonga bati. Don't miss out. Catch these amazing stories and more. Download the Citizen Digital app now. Available on Play Store and Apple Store. Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi
maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi, nimar en gima timorega. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya, ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye wakete pile wacha. Miane ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata lit tijiere ya ilak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo ka ero joma ero walo. Alo ka ero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV. Penj laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' kod odiochieng'. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma Owake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma Owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakorongo jongo dongi dakika 26 mar mondo mi watiek twak makamaka pok wadonje chenro mano mar mbaka oromo. Kiny makawuono waporo wach kaluwore kod chala mano mar piny Kenya. Chutho to kaluwore kod ng'anyo mabende wang'luo ni machiegni Nyakorongo juang' ponono ni ng'anyo makamago biro bedo katimore. Bende ni wang'wa e piny kanyi ground kumintiere gweng' mintiere chal nade, chal mar arita jong'anyo chal nade. Wantiere gi jofambo magwa Nyakorongo juang' mabende biro bedo kaluwonwa ng'anyo makamano mabende rowere nosingo dudo chi makawuono gibiro bedo ka giwuok. Ano ken hashtag mocho ni Occupy Everywhere. Giwacho ni gibiro bedo ka giwuok bende gisundo piny owacho kanyakla kod sirikande mago mag gwenge mapacho ka. Isundo piny owacho mamalo, sirikande mag gwenge bende governors bende koro jopiny bende chopo yiru ni okusebende moko kuom osebedo katiyo makare ahinya gi pesa mago mag jopiny. Kok mano Nyakorongo juang' ka pod odhi nyime gi twak makama. Antiere gi yawuot Luaria samoro ketuori kodwa gi sani. Antiere gi MCA makanyadoto ward mano Apopo Lentana kanyakla kod Eric Asembo ma en janon siasa mabende oporo godo wach kaka piny Kenya ringo. Gima chielo mabende naparo chal ka gima piny Kenya chal ka gima watimo okang' mokwongo kwa dhi mbele mar ariyo wadok chien. Nyalo paro mar chik mar omenda mano mar higani Finance Bill 2024 ne othich oko. Ywak bende nitiere nikech duol mar EPRA chieng' tarik 14 mar dwe ka dwe Nyakorongo juang' gilando nengo modhi manyien. To nengo modhi nolandi chieng' Jumapil. Kanolande mano mar diesel, petrol kanyakla kod mauta mar taya nolwar piny gi Sh1. Kata mana kanolwar piny pod nitiere omenda moro kata mno suru moro mabende jopiny jachiwo mong'ere kaka levy. Iwacho ni road maintenance levy, omenda mabende jopiny golo mabende loso goda piny. Chal ka gima koro nomedre nikech wajachulo Sh18,000 ewi lita ka lita. Sani koro nochule cycle mano mar dwe mar 6 dwe mar 7 nochule nengo mar Sh25. Manyiso ni fuel levy ni bende koro nomedre gi Sh7. Kata bende ni jopiny nochok pachgi ma jopiny nokwedo paro makamano. Nyalo paro mane jatend migawo mar piny pachoka mano Kipchumba Murkomen kane wacho ni nengo makama ok bi mede. Koth nogowa kanye kendo achaka ne kodi Asembo e wach makamano nikech wach makamano no ka jopiny bende igi no wang' gisibedo ka glos. Apani mokwongo ada wacho ni ker ni mane kama koth chako goye godo. Ok inyal bedo ker mok lu chik
ni iwacho gimoro to timo kikete. Chik nosa kawo pach jopiny mowacho ni ok wadwa ni mondo omed pesa e wach mar road maintenance levy. Koro ang'o miyo chako odhi ka jopiny osakwer to chako odhi oriembo jatend migawo kaka noriembo no kaso itiyo gi chik no tiketo. Apani mano an owuon en gima anyalo yie gi jopiny makwedo go nyaka an owuon akwedo ni ok onego mede nikech gima iluongo ni public participation cha kare ni kethe pesa nang'o ka nong'e maber ni ne ok odhi tiyo gi paro. Nikech ok inyalo luongo ji e bura kitimo gima iluongo ni public participation then jopiny miyi duoko margi. Ka gisemiyi duoko margi to giwikawo ni kare duoko gi cha gin fuwo. Then idhi itiyo gi pachi mani in go chon cha. Apani ok en gima. Dibed na popo mema ni wacho ni body language. Gimano Sharon mana kaka nakono mokwongo. Inya wuoyo gi kone to nitie kaka pachi tok ka to onge change mikelo. Body language mar president ok en ma change. To kapaka dhi kanyo chutho ada konyo godo Kenya kamano. East Africa kate jo Kenya wan ji 50 million sani. Approximately 50 million. Osuru machulo Kenya ka. Olo osuru machulo Tanzania 55 million, Uganda 35 million, mano ji 90 million, Rwanda gi Burundi ji million prareyo, mano 110 million. Kibedo kendo almost ushuru migolo Ethiopia ji million 100. Wachul ushuru magolo loyo romna gi ushuru majogo golo ji million 200 East Africa. Which means wachulo ushuru gi chunywa te. Ka nyocha unyiro dok bech mafuta gi Singapore. To kar modo gi Singapore gikone kike duoke gidoge sling mondo fuel vi chande okete ka mondo oneno duok. Ere Kenya lo tuog pa jo Kenya ni doko fuel gi sing achiel. E piny masani sing achiel ka go lita 100 mano sing medikede misevuna sing 100 ba while ka do gi Singapore ka go lita 100 I save almost 8,000. Iwinja. So Kenya nyaka sani William Ruto paro mar change to ngoyengi paro machoncha to mane momo jocho niya olok pache koka mano to dala olok pache. Usuru wachulo kae Eroni fuel ka nyora no ka jo Citizen TV no erroneously no de kone wachulo 80 bob in terms of taxes but kana yo kwano no ken 80 shillings nen gimono man the 116 bob. Mano kadore ka ika usuru kidin and mar fuel levy, railway fund, excess duty, VAT. Ruto no kano ne VAT mar mafuta mandalo uru keto to 8% ne en mano jogo tax mono duoke to 4%. En go biro ke to 16% which means or double VAT kaka no jogo ngo be mafuta work from 190 mana tena almost nyaka 213 Kenya ka. It's serikali Ruto ni. Kuro body language manyeni ok en mar keto ngia dog piny. En mar keto dog ma dog ma. Koro chalka gimo bero to duo. Sani ngeni ji dhienu ji nyithindo sani last two months ni nyithindo mang'eny sana or drop out of university. Why? The new funding model of university okti kachon fees an kana mbalariany fees ne kang'eny ahinya ilfapar 10,000 shillings mana chulo fee to elbo mia lof pradek chulo ng'wen adonge sing fa uchiel sani idwa mi el malof 100 iketi bang university ni pap ingo malof 400 pokita go tich ingo malof 400 mar el pesa ni odhi kanye. What changed in this 1 year ma fee mar arts course work from elof pagaboro to elof 150. Angano change fee mar science course work from elof prareyo to elof 250. Ango mo change ma medicine work from elof prabich university to sani elof 100. Ango ma no change e gachiel mane pressure manitro gitego sana to kone ka ngani nigi paro mar change makoro chal ka gima iya okoni tidi no koni paro mar change onge kuom nyenie kata kin na dieri kata ke wada mondo wakonye to paro mar change to onge binyeni to suru mar house kata na maintenance levy mago road maintenance levy suru mabende jopiny golo mago mag loso goda piny kana
Mano juma mokalo kapok noteng dwet gi mogo mano chieng' tarik 8 Kipchumba Murkomen mane jatend migawo mochung' ne wuodhe pacho ka nocho ni wuodhe kata mana apeyni ma pacho kosebedo ka yarore wang'e ni apeyni moko osebed kiloso manek bene gundho ma bende wacho ni kochopo hik omenda mar higa mar 2028-2029 omenda ma kamano nyalo hawo kata mana bilion 513 gi wiye manek bene loso godo apeyni pacho ka igundho godo kethore nang'o Dengi nitie miloso mokethore to nitiere bende migero miyaro. Moko ng'eni Kenya ka onge ndara manyien kata achiel. Kenya onge, there is no modern road in Kenya. Sani. Ndeni mantie Kenya ka gi ndeche mana munjo ti 1940s to 1950s. Ndara ma modern kolosi kao igni 100. Ka bo en ndara ma podore ga podo nyien igni 100. Kidhi America sani ndeni ma olosi 1950s. Pod nyien ka sani. 1950 na sani pod nyien onge mone repairs ang'o me odhi maintenance dakwa kao pesa ke fuel levy adamo ne sani fuel levy obiro mane Kibeko donjo sirkal mondo miyo mokel taxes mar road maintenance mondo miyo ya olos nderni en fuel levy mar loso ndara to chako bed fuel levy mar maintenance mar ndara i maintain ndara kiketho loso ndara marach to ketho nango kidhi town ka mana a town a the spirit ka ang'o mo ketho pile ka pile Bangkok oketho ang'o me nikech loso marach oge drainage koro which means like lose Bangkok uloso nango dakoso ndara maber de chiel mamono be okethre igni kara 30 manyiso ni rang'iny mag ndara kaka iloso bende rach the poorest standards of roads in this ni Kenya ka ero kama nainya Sharon kinalo ng'e kidwa ng'e ni ndio miloso Kenya ka rach kane ndalo moko ne nitie twak kane apani jatenda Simio Masani ne jatelo mar roads Raila no kene mano kelo gimiluongo ni Southern Bypass mane owacho ni mondo ni jopiny machiele mane gere no gere e yo mar ang'iny makata king'iyo ndara no kiringe sani Bagathi Road do Bagathi yeah bende wacho ni nachiel kuom nderni kata mna piny molose e yo rang'iny maber mosabudo ineno gima timore ka sirikal ma Kenya loso kokalo kuom jatend migawo gi ker gintie kaka gidhi gi bagen gi pinje ma oko gi kimiyo bill miloso nugo ndara ok en bill mabotie i ndara en gima ng'ato nyisi ni gini dhi ka bilion 100 lakini bilion 50 ma samoro dhi kata 20 pesa modong miwa balance iwinja koro gima ineno koro fuok mar bilion 50 mocho chamcha ing'e gima idhi tim kod en higa ka higa ni ndara no ketne maintenance koro wase mibadhi koro ma en mibadhi ma miyo otiyo gi pesa nikech mana kaka winjo osiepna wacho kiloso ndara mokaw kata mana higni 50 agole kata 100 odugu 50 ndara manyalo kaw higni 50 akikete pesa nango dong pesa ni dhi chak loso go yo machielo kono to expense kipenjo jo Kenya pesa magitiyo go loso nderni higa ka higa kata bang season koth ka koth ibodo ni en pesa mamalo moromo mondo los ndara moro machielo nyiso ni we spend a lot of money e loso ndara e timo kongo ne ndara moloyo kata pesa motiyo godo e loso ndara machielo to kata mana kotende kod wach mar kongo ndara ma bende sani koro levy kata mno suru mare omedi gi siling 7 kuwuok siling 18 nyaka siling 25 jatend piny Kenya kane nitiere Nakuru odiochieng' manyoro nosingo na jopiny ni obro temo mano mar gayo mar mondo mi medruok mago mag nengo modhi kik nena e pacho ka sani waneno mana ka koro mo nodok piny gi siling 1 Sharon ka Ruto sensea odok VAT cha kuma uro we 8% ko ber sana odok to 4% ohafugo road maintenance levy Kenya kana gi pesa mang'eny sana to timo nothing timo nono kisani ujobe ni igni 10 nyaka ne Kibaki ka hotelo 2 or 3 nyaka around 2015 bingine pesa demo sege ndara 10 trillion ormo to kinde Kibaki doneno ka ndara nolosi ndara mane Thika Road kende ndara mane mata 44 kilometers kete like ndara almost 100,000 kilometers of road iwinja Uhuru wacho ndara mane Uhuru tiyo gi Ruto 2013 2022 ne kono we have made 10,000 kilometers of road kanye
Mana gi penjiri. Koro wacho ni magi gini mana maiti mana gi repair. Giloso SGR magiloso nen gowi. Ichulo pesa. SGR mokwamo en shame. Kidhi ka SGR okwamo e Naroka. SGR ni okay benefit to the country. Ngima gelo gimo na Mombasa dump gi Nairobi kae. Kenya ka podonge ndara me wacho ndara ni koro wange ndara wasije kuloso ndara. Get pesa mosechoko mo oshudu mandara. Kandalo mar ngane ndalo mano Uhuru Kenyatta ntiere ni chiwo 800 billion 500 billion to 800 billion every year on to Minnesota infrastructure. Mano kika 10 years 8 trillion. Ndalo kibaki nen 200 billion 300 billion 400 billion. Kika 10 years ndalo kibaki nen also another 2 trillion. Kimeno gijogen 10 trillion. 10 trillion kumuwuothe ndara kinena dieri Sharon. En kunya kone ndara ma and super highways everywhere. To Kenya only highway mango Kenya ka ema Thika Road. There's no other highway mango Kenya ka. Katama the James Gishuru ka the nyaka Rironi chana macho highway. Kwa poni ge bumps mako highway. Kuru pare ni sani Mombasa. Wode gindara mano lost independence time. Tupodori tondara moro mungere kaka BRT. Ndalo BRT kwa nyala Ford. Gimalet Kenya ka ne jo Tanzania winjo ko sani TV kai wacho mar BRT jo Tanzania se kopo genge the temo no ginyaka gigari ya moshi matiyo gi electricity a quarter the price BRT ma Tanzania is worth almost USD dollar maybe billion ma Kenya kai could be around 100 billion but ma Kenya kai ibogo ni bei mar billion 100 ne BRT. Mana gima mkenya bedo expensive ki Tanzania sani transport wasing pra beach Rongai ichopo town the Westland if it body achiel but Kenya ka Rongai to town and o change every time because kako the chue and 250 sampenye rata yenya and 40 bob Rongai ka in any ka wachana na transport member 40 bob ukinyi so tien and sing area and penye mane Kenya ka kende kata mana America kwenye system enana. Aya, wana sema moko kwa mwote mabende jopinyo sebedo ka oro kaluwore koda twak mabende wasebedo godo ka aneno kwa donge matine dakika par mar mondo mwatie twak makama wote nyakoro mgajua ngabro bedo ka somo ni yore gila imagwa magoti machoka rede ka uchiel nono kanyaklo kod mbui mago ganda ataka negi Salifri Ongade iwacho ni Nyasaye yaonwa pinya kendo iwacho ni kakinene piny Kenya ntiere kamarach nikech jok ma president yiero gin jo siasa ok gin jo tich. Alafu wach mibadhi poka neno kata ng'at momaki momaye mwandu mane okwalo. Kotende kod wach mar mibadhi ni bende ntiere wacho ni jakere mabende nodonjne kod weche motendre koda ku ini wacho ni ku wacho ni mana ni mibadhi. Ngwana lea si wacho ni Sharon Ng'ayore ineno twak kata kamano Ruto owek mieno Ford Foundation gi chilo manono ni masiro ng'anyo. Ojende mag Gen Z emojoni gi tend Ruto ma mibadhi miriambo kod osuru mimedo pile ka pile ni omiyo owek makore wuondo jopiny. Ford Foundation e sponsor mano mar ng'anyo. Fred Osuru wacho ni Ramogi TV penje na en ni adiera mane ma Ruto nitiere godo gi Ford Foundation ni machulo jo ng'anyo kata serikal ok nyal chulo rowere gi duto ma ng'anyo. Erokamano ahinya kuom ote mare. Asema ne ote machielo Sharon an mamush kantiere Busia onge gima ker wuondo wane ni oriembo jotend migepe jogo pod idhi chulo msara kata gin dala ng'ane riek to jo Kenya bi osing'e ni otimo ga opposite gi gima wacho magi moko kuom ote nyakoro mgajwang mabende osebedo kuoro to wach mar jotend migepe mabende koro noteng lwetgi mogo mabende jopiny pod neno ni pod ichulo gi osara jopiny pod neno ni chal ka gima ni wuondruok kuneno kata mana moko kuom ote mabende donja Sembo anyana paro mabende nyalo chiwo kaluwore kod ote mabende jopiny osebedo kaor ineno adier mantiere jotend migawo to noriembe to ing'e ni jogo ne nie sirikal mana magi ananya luongo ni gin PR ni wuok go oko mondo dongi jogo wacho ni okay wakungo chak ni jatend polisi no gwe tao gwene tao no en wuon kaka no wacho moko en ok odhi ng'any en ok onego ng'ato gima nonego tim nonego beno okongo som nyingi jok ma nonego ji to wach ni ng'ane achungo gi onego tergi e court koyud gi makosa to twege e yo mar nek mono number 1 kibire jotend migawo mane oriembe magi joma nie sirikande
moko kiwinjo kaka ne oro ne ote kapake ago ni oro kamano kaka no tiyo gango ibo yudo ka samoro ibo golgi to kata kok gidok e tiend migawo to bang'e mbele kanyo bi ni ke moro oro pinje ma oko dhi bedo ambassador moro ko dhi bedo ang'o jogi pod mana ni kode kumoro achiel kendo jogi romo pile ka pile jogi gombaka onge gimoro riemb ka ne oriembgi e yo moro ni koro giwinjre en gimitimo ni ka jogo go koko to weuru mondo wachung gini owecho kwe amany uru kaka kama aketo ue mana mapiyo piyo machielo ma bende kapok sa ong'adowa bende ne nitiere moko kuom jopiny ma bende ne lieko ni weche mag mibadhi ema bende osebedo ka hinyo piny Kenya ahinya nyaka ing'e appointments kata mana jok ma bende jatend piny Kenya osebedo ka ndike tich odiochieng' manyoro nwaneno kanyo Justice Francis Gikonyo bende nothicho oko boda mano jakoma mano mar boda mano mar Kiari mano ma pachoka mano mong'ere kaka Anthony Mwaura kaluwore kod bura misegi wach mibadhi mano mar siling milion 357 ma bende liekre nodonje apisi ka wach mibadhi makamano na pod luore nyaka sani nyakorom Gajwang' Justice Francis Gikonyo nosethicho oko yiero mare nyalo paro Gikonyo nondike tich kata mana Mwaura mana Anthony Mwaura nondike tich jatend piny e higa mar 2022 dwe mar 11 apane gima sole pa jo Kenya eni kinga ma criminal mahoni no si president kitema tema mbadhi gimo jami nonendi kama ikolo pesa mabere moko juki mane qualify bede serikal mar ker mane gima te pa jo Kenya ni kanyo tion bad mang'eny tapani sani court koro miyowa golo e parono ni sani kitema badhi to oyieri to ng'ato donje ni court o petition court inyal your appointment nyame nullified kamane mana thank court kum nullify appointment mar Mwaura nikech yiero mare no kotime makare mokongo kele ka japati nen UDA elections coordinator to ken coordinator mar party tedhi kende chakidonje wach mar board director mar Kenya Railways man Kenya Revenue Authority okoge mayot koro ana thank to kologi yote ma jopiny wacho kanyo ino ka jopiny ok trust jatend piny kal just lose trust kodi nge trust gaining tech ki lose one mechake yude back otek Sharon mane gi mashida majoka ni godo gi president William Ruto oge trust gimora mora motimo kada jomo ogolo gendeyo lakini ochoro gi msara kata ok temre koro ji ok believe ni gimitimo no ngima ngowa correct nikita ngowa trust issues aya hada mar mon mimete twak makama to twak makama ko tie ka biro bedo ka winjo wachu mogik kaluore gi thor wach mabendo wasebedo goda ng'eni mathoth timore pachoka kaluore kod singo mopogore mabende kata jatend piny Kenya osebedo ka chiwo doche manyoro ni winjo kata mna jatend piny bende noselando ni wach mar kazi mtaani program nyalo paro omenda mabende ni chiwo mano motende kod kazi mtaani mabende nothichoko koro wacho ni chakre juma mabiro next week nego bed ni duoga biro bedo ka winjo pacho kotende gi mano dwe bed mago gin moko kuom singo mabedo duoko godo chier kuom jopiny kopogore gi mano bende achako Disembo awinj pacho kotende gi mano gi wach ni mogik to wach ni mogik bende mule ng'anyo mabende biro bedo ka timore odiochieng' ma kawuono parno ken piny owacho kende misundo to kata mana governors e kor gwenge mopogore bende isundo nano ka moko kuom jopiny mawuok e counties kaka Kwale, Kilifi, Mombasa, gwenge mag Homa Ro kaka Nakuru, Kericho, Baringo, Bomet, Narok, Nyandarua, kingo gwenge mag Nyanza, Siaya gi Nyamira nano ka rowere bende wacho ni gibiro bedo ka giwuok ka gidhi log tich mano mag governors mag gi bende isundo ge bende gitiyo marach kod omenda mag jopiny awinjo chin mogik. Okay, kama apani mokwongo amor ni Rukero wacho noduogo kasi mtani. To kasi mtani en gima thin sana ma ok nyal konyo e yoro jende ma dwaro tich. Nikech ing'eni kasi mtani en unskilled. Onge kasi mtani mar joma tiyo gi Kenya Power, onge madhi tiyo Kenya Power. Gima kero nego tim, magi gik mowacho nikech koro ji no owacho ne gik moko ni yo okikelonwa tije, nisingonwa gini. Adier mantiere ni duogo gigi to ber, nikech gikonyo ojende yudo pesa. But gima vijende dwaro en opportunities mag tich. To opportunities mag tich gidwaro gi e yo moro moko ok ni ng'e ng'ane emomi yude. En tich monego bed ni time yo mawanga. Gima nadamo na wacho e chenro ni nakwayo wabunge wa mondo be olose chike manyalo konyo jopiny e yo maler.
E wach ng'anyo ni agombo ni wabunge wa kuyie to los yo moro chike moko e weche mag police reform mondo police obed ni kata ka gidhie ng'anyo to gin gi uniform to gin gi nembni moko kata kuomgi ma namba mong'ong'ore maduong' ma kata kopono yud kaka ja kamera ma kikigo tear gas to in ng'ama iwuok mineno ni mache namba 1040 emo obolo tear gas e sikul ogo bunde ng'ato to seche moko yudo ka mano chik namba 1 namba 2 ne giket reform moro ni kin police madhi weche mag ng'anyo nyaka ibed ni ok ilwakre lep rahia mano civilian nikech joma rwako civilian gi nitie moko midhi kodo jambasi moko oko ma silgal to ng'egi tidhi rwako gi joma ng'anyo ni kase dhi wacho ni raia ni no overpower police ni moma e bunde kuro chaka go bunde chaka go kama na ina gedo maro ni mago bende kaka jofwambo bedo kaluwo chieng' ma kawuono kaluwore kod ng'anyo ma bende osinga gi rowere pacho kae donge mara mapiyo kapok imaya popo lantana bende wacho ni mugik yo ng'anyo ma kawuono anada wacho ni kopo ni jowa mawuok madhi ng'anyo mano ratich gi e katiba mar Kenya gidhi gi ng'any gi kwe kik gi tam jomoko timo tijegi kik gidonjre gi ohelni jomoko nikech ohelnigo jogo be sandore mana kaka gibe gisandore onge sirikal momiyo gi pesa ma gitimo go ohala pesa go gimanyo kigin ng'ama samoro dhi chano no en bende en mana nyathine samoro ni e sikul kaka in e sikul nyathine be gin gi sira mopogore opogore ero kama na ing'eni kata mna kopogore gi monj mag ohendni mopogore opogore ma bende wasebedo kwaneno e kinde mosekalo nitie moko kuom johala ma bende luora ni kaya ohanda ang' mabiro bedo katimore apopo wachni mugik otieko moko adoko e panna kuwinjowa e last sachiel mokadho mar ariyo ipenjo wach moro kae wach mar kazi mtaani kazi mtaani kipacha aneno ka en program ne Kenya ok en tim yotim Kenya ka e Southern Hemisphere mana wacho ja Southern Hemisphere king'iyo piny ngad nus kadhi piny te Kenya man gi the most skilled labor almost all over the world. Okinya kiro skill labor negi UHA states. County governments they get all mar waste management, clearing drainage. Pesa magida golo ni billion aparen. Give me counties on the G permanently also look ndeki o manage waste. Giweka vijana modi school, motimo degree, motimo diploma, motimo technical courses ni the UHO streets estates nikech ndaro lel, darmonyo loss gi drainage mondo tenyo kadhi to ndara lel. Ka environment rach, there's proper waste management mechanism oketi mar manage waste. Katieko vijana ong'anyo nikech mibadhi. President onge dieri, jotelo onge dieri. Ruto oketa dieri chunye mondo oket vijana gi thuolo ng'anyo rum. To ko wacho gimoko manoko betemo pod bro mana dhi kama. To ng'anyo makoro rowere bende chomo counties. Counties, ang'wenyo wacho counties, citizen accountability is important. And amoro ne the county governor wasetemo mateka besa. Mondo mi obed open a budget, obed open gigmitemo, magimitemo teme ward ka ward tie picha governor, en oromna picha governor GMCA oromnade pesa modhi inyang'eyo kanyo. Koro be county one very open. Can I encourage citizens ma other counties makaluku na mora. Let us fight for accountability. Kuponi nitie mibadhi wawache. Tukaonge let us support serikal ma counties pesa oktere. Kiwinjiri pesa mar housing omak malokae. Pesa mar waste management kazi mtani omak malokae. Pesa mar ndara road maintenance omak malokae. Pesa mar the county and just a paltry 50%, out of it almost 70% or munjo be katana less than 50. To kada mna ba majo pincho ko ni jo pin bede choko usuru county. Jo pin bede negi right kada mna ratiro mar yes, kaka pesa tiyo mano yinegi. But it is up to each county level. It was a devolved function. It was devolved. Gwenka gwen negi shitigi olo shitigi wano bei olo smaro maber okane shira maber.
Ero kama na inya guni ro kama na inya kumbedo kwa daitu wakapopo lentana mani mtsima kanyadoto kanyakla ko deri kasembo hinbenda guni ro kama na inya twa koto ndeko wadanganyo makawuni nyakora mgajwa ngano katothu mabende luchendo makama imbui magwa hupendane nganyo stako kanya na yisini wanti regide fwambo magwa mabende ginu wangwa oko kacha nyakora mgajwa ngano brobedo kwa tundo watu do record gichendo podi elata nini mwana sadek marukinyi pin pod chon nikechero mkanya sa beach pod wanti regichendo mano marambaka oromo wabrobedo kwa tundo regide fwambo magwa mar ng'eyo ni enango matimore kopogore gi mano bende chal mano mar piny chal mar fwambo weche mopogore mabende wabedo kwa luoni uduchi makawuono ano kanya wadwa Cleophas Oluoch oseikore e yo makare. Cleophas kinyalo mana winja kanyo inyalo mana geno mana ma japiny nego bedo godo nikech ang'e ni biro bedo kimiyoge chal mar fwambo e kinde thuolo mar dakika manok mabiro. Ai, nyakora moge jwang weche thosa ahinya mabende waiko owacho ni okinyi makawuono ka wantiere kae chal mar fwambo mabende odhi bedo kae ka waluwo achiel kachiel. Wach mantiere mabende donjo nyakora moge jwang nyaka sani en ni chal mar wach mawuok e pinyno mano ma Rwanda. Jatend piny ma Rwanda Paul Kagame oseyudo loch mare mano ka oyudo atamalo 99.5. Ng'ama oluwe machiegni kanyo ni kod atamalo 0.53. Kama luwe mar adek en 0.32. Kachiel koda ka ng'anyo mabende dhi bedo katimore konde mopogore opogore wadhi bedo kae ka waluwo ni ng'anyo madhi bedo e konde ma pacho kae tainya mawinjo ka timore counties mano ma obiro Gen Z ma Siaya Joja Molo lerona karakani kawuono giwacho ni gidhi moso James Orengo. Gen Z ma en mana mos kata apomo lentana mise wuoko kanyo sani ageni yangu winje ne kaza ni Gen Z ma mabeda ma beka le bicho kona ni kaono diranga ne kaka town chal mondo mi waranga ne maber ni Gen Z ma be wuok gidhi moso wanga koso gida mana bedo gi penjo kata ka ng'anyo town tena ngoma gitimo kacha county ma Siaya oseikore. Migori kaono wawinjo ka weche poko mokre wagone gero kamana gin ka gichako to gijowango gandara ko kiko wang ndara kama untiere kanyo kaono kaponi ng'anyo go dibedo katimore makod mathoth bende aiko ne nyakora moge jwang chal mar fwambo magweshi ma odhi bedo kawaluwo odiochiengni makawuono kochakore chal mar fwambo machakre sani Sharon Ongawemba koromo. Ero kama na inya nyakora moge jwang mano Cleophas Oluoch ka yo matin Cleophas biro nigi chal mar fwambo golo doke iti ni nango matimore kor gwenge mopogore opogore nyaka mago matimore e pinje ma oko winjo kanya piny Rwanda na gidhi yiero gichage yiero ng'a mana jatend piny gicha waka yo matin nyakora moge jwang nyinga Sharon Ong'aw. Kwa kiwango cha 1.2% ulipe ndani ya siku moja, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka mmoja. Bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB for people.